Machiegni kendo Karamogi duol mochung'ne rango weche thieth mag ayaki kod nyeye National Syndemic Diseases Control Council ochako chenro mar chiwo puonj ne jopuonjre wi yore mag ritruok. Chenro makamano ma obagi e kaunti ma Makueni nyaka sani osebagi e kaunti zaboro kendo chiwo lere wi kedo gi midhusi mag ayaki kod EMOU e kind mamoko. Puonj ma bende chiwo ne jogo matayo weche thieth e skunde. Kaluwore gi Director mar NSDCC Stephen Dolo, gichiwo puonj makamano kaka achiel kuom yore mag konyo duoko chien landruok mag tuoche mopogore opogore. Ahinya to sani ma kwan jogo ma ogamo kute mag ayaki ni malo, thothgi rawere mantiere kind higni 15 nyaka 24. Have we been able to be equipped? And as we go there, we are going to take care of them. We are going to support them. We will link them to the concerned people, to the concerned facilities that they may continue with life. So lazima tuwaongeleshe jinsi ambayo kuwa umuhimu wa kumeza dawa ni nini. Alafu pia kuna wale ambao wanaficha dawa. So wakikuja na hizi dawa, inafaa wajue kuwa dawa yafaa iwekwe na patron ama pia na matron, so that they take their medicine on time. Alafu pia wajikubali. 3,000 new infections were among 15 to 24 years. And these are basically the learners who are in secondary school and tertiary institutions. And therefore, because of this new increase in new